siasa penjo to sitako donjo ka achiel gino wadhi somo giduto kendo wadhi bedo gi thuolo mano mag rango gi kama wantiere. Weche thoth mosebedo kae ka wachore kendo kae ka warango ji bedo kod penjo ni Raila Odinga to nowacho ang'o hie oganda Luo obed kanye, oganda Luo obede thuolo machal nade, owewa e sirkal nyaka 2027 oganda moko bende chal ka gima Raila Amolo Odinga nokono kacha niero wadhi uru nyime nyaka tok 2027 en ang'o hie ma korka kori nikech ma en jal mane jatelo mar oganda Luo kendo e piny Kenya mangima nedo thuolo mano mar winjo kendo mar twak kata kodi bende in kaka ne iwito siepi kendo ngama ne godo machiegni en ang'o mane Raila Amolo Odinga wacho kama oganda Luo dhi bet. Mokwongo loch an kaka John Mbadi mosebedo kanigi tudruok machiegni ahinya gi baba Raila Odinga kanyo ngima e piny ka ahiga 92 nabedo gi buok ahinya kendo nokawa thuolo mondo mi na yie ni gima kamano otimore, but ang'eyo ni gima kamano ok en an kenda, jo Kenya mathoth ahinya ogandawa to obedo gi buok ahinya kendo kelo negi midhiero mang'eny. Kaduoko penj ma ipenja ni to ene hie to en ang'o mane Raila Odinga owacho. Ing'eyo Cleophas, sani ng'ato ka ng'ato koro loko kaka Raila nowuoyo mondo donj gi kaka nodware. Omiyo kata de koro wawach ni nowacho ma ok ane kamano biro konyowa ahinya. An gima ng'iyo en ni wan kaka oganda koro wabed gi twak e kindwa ni to wadwa dhi kanye. Moloyo koro temo manyo ni to Raila Odinga ne dwa ni watim nang'o nikech sani Raila Odinga no onge. Koro onge kaka oduogo confirm ni mae gima nawacho. Gima wanyalo tiyogo en mana ni kane pod entie ang'o gini manotimo. Gima ji te ok nyal tamore en ni Raila Odinga nokawo oganda ne moko joga ni malo ahinya e siasa e party mare mar ODM to miyo jatend piny masani mondo tigo machiel kuom gi an nokawo Hassan Joho, okawo Pio Wandayi, okawo Paranya, okawo Askul to gi John Mbadi oketo mondo kony jatend piny e tayo weche mag sirkal. Koro mano to kapa nitie ng'ama nyalo tamore. Mar ariyo, gima be ok ng'ato nyalo tamore nikech notime e lela en ni noketo lwete kata koke e winjruok miluongo ni Ogirimiti mane otimore KICC gi jatend piny masani ka chama ariyogi ODM gi UDA nowinjore nitie kaka gidwa tiyo nyaka 2027. Gik mane gikete kokgi kata Ogirimiti go noluongi ni 10-point agenda, yani weche mokapar monego bed ni parties ariyo gitiyo kanyakla kendo tiyo matek mondo mi ochwal maka gi 2027 to ji ichalo mitimo nono ni to gichopo kanye. Omiyo mano be gima ng'eyo ni Raila Odinga ne otimo. Kendo nowacho bende ni wadhi uru nyaka 2027 ka 2027 ogik wabiro nyisou yo monego otimre nani walu. Koro kwachopo 2027 mondo nyiswa yo monego walu. Koro wan kaka oganda wapenjore ni to ere yo maber monego bed ni waluwo. An mane paro maneno ni koro onego jowa oketie pachgi. Kamano kendo en gimoro ma bende